Jopiny kuom sirkal. Jopiny. Wapar ne Felix kama e juma mokalo ni. Jumbe ariyo mokalo. Ntiere osiptende moseloro tich. Ahinya thoth gin mag mission. Odhi Kakamega obiro fwenyo ni ntiere osiptal moro Western mosetiyo kuom higni 100 gi wiye manyo olor nekech sirkal pok ochwalo pesa mar SHA kanyo. Samo osiptal mosethiedho dhano 100 gi wiye ni. E kuom higni 100 gi wiye ni to olor. Mano Fred okemoloro. Mar ariyo en ni nyocho neno ka riwruoge mag osiptende mag missions motelnegi gi jokanisni owuok kendo giywak ni kuom thuolo malach omenda ma sirkal onego ma gopgi ma sirkal nigodo. Momiyo koro gichungo tich moko kuomgi. Sama gichungo tich ni nitie joma nie tiyo kanyo ma tijgi orumo. Nitie joma ne supply mwandu madhi kanyo ne tijgi orumo. Gima miyo tijgi rumo ok ni sirkal pok ochwalo omenda. Sirkal ochwalo omenda lakini dhine osiptende moko winjo yud pesa no. Mano puonj ma ojua kanyaka ng'im. Sama wabet ka wan ok wan ka mar wacho gima ber ma sirkal otimo. Tijwa en ni rem ni kanye mondo mi sirkal ochop remno kae to jopiny dhi winjo maber. Ti sirkal oyier kendo mi mandate gi jopiny mondo gitim gima owinjore gitim. Tijwa kaka jofwambo en ni fuok ni kanye minyalo ridi. Sama fuogno ridi ma sirkal odino bugo ma samoro otuchi moro kata ng'ato ne ywa godo omenda e dero to jopiny winjo maber. Samo loro osiptal kaka koro jawinjo wa moro penjo to osiptende gi samo lor gini. Jopiny manyo konyore kodgi. Tiende ni ng'ato koro dwa wuok kilomita malach. Ng'ato manie thiedho Ramba kacha kata manie thiedho Ramula koro dwa wuok nyaka osiptal magoro. Kato dwa wuok kanyo nyaka koro Homa Bay. Tiende no tiyo go omenda malach samoro ne en tuo mana matin ma samoro dhi e lab kacha to nwang'o yath. Koro loro osiptende gi bende ok en solution. Solution en ni kuonde ma gaps nitiere chalo nade mondo mishano en idea maber. To ere kaka inyalo tiek mibadhi mokwake ni mondo idea mano biro go mar konyo jopiny ni. Obed ni jopiny yudi e konyruok to ok hinyruok. Wach magima mokalo. Nikech konyruok ema ji dwaro. Osiptal en kar geno. Ni kituo ti geno ne dhi chango. Ng'ama dhi osiptal nikech ohero ni an kawuono an awinjo maber wadhi osiptal dhi amose daktari. Onge nikech sabe onge. Ng'ato ka ng'ato dhi osiptal nikech nitiere gima hinye. Omiyo gini koloke ohala miluongo ni commercialization of the health sector. Koloke ohala makoro ji yude ji nweng'e mana kaka winjo moro wacho kanyo ni joma ngima en ohala ne joma tuo en ohala ne joma ngima. Ok onego bed kamano. Ok onego bed kamano. Ken, jopiny oloso. Ng'ama tuo en ohala ne ng'ama ngima. Wach malit ahinya.